Machiegni kendo nyakon mgejwa one tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar chenro mar mbak ndalo kama be wadonje twak mar duond yawuoto nagi. Ung'e kaka watimega mande ka mande kama indi kochopo sechegi wadonje twak mamit sana. Kawuono mana kaka asenge koni chien kacha wantie koda wendo mabe ung'eyo ng'eny ung'e sana jogo kuma yudore mbui kacha chande oserado kode kata gi tuke moloso keto mbui kacha chande. Wadwa puonjre kaka tuke gi iloso to nikech sani wantie koda nok mar tije. Ng'ato sani nyalo loso tije timo mana giki kata mbui kacha chande to iloso gimoro. Adwani amiye thuolo omosu kaendi kaeto wadonje twak direct. Karibu sana. Jaduong. Arwaki. Irwaka. Amor kabisa. Asebudho odwani olokore manade. Ang'o molokore odwa? Olokore manade. Kamera ni ne onge ka. Ni we kaje. Kamera ni ne ng'iyo koni. Sani olokore matin. To korige ni ani kadonjo ka. Tawe ni nadonje kamineno opira. Gik moko luorore aluora. Aweno rengo lawa. Olawi nango. Akia. Machiegni nya party leader. Amor kabisa. Kadonjo Ramogi ka. Madala. Maodwa. Madala. Kabisa. Amor kabisa. Ine kolo. Mae koleus. Aneniga. Aina naga kanye? Wang jowi. Ma kawuono dong kori rado koda wangi wangi. Arado kodi nyathi mabetin. Kabisa. To thumboki biela toma. Thumboki biela toma. Mae kore chuny kama chuny thum goni tulo. Ani gini seche moko. Adwa kana nene. Mano kata ni parliament session dhi mbele. Ao kabedi. Ihepo matin. Kana sama dhi mbele taka usimu aketo gi mwalo kama. Tanena mos. Gi airports. Gigi chiche wieno wil. Kiema la wacho ni Mr. Speaker sa. To kara dhako more manoket kanyo. Ining'iyo gi Mr. Kore naneno mbak ndalo. Mipo mana kiwacho ni Mr. Speaker sa. Kore gini karawe ni kara Mr. Speaker. Speaker sa. Kara ni Madam Speaker. To machan. Mano in. Jinena. Sana. Jineni mang'eny. Unena. Erokamano. Wadoni chak ginyisowa nyingi ma sirkal ong'eigo. Ok moro ma koro itiyogo sani kiyudo gimoro e mbui kaendi. Chaka maber introduction maler ni ng'ati ya kanye. Nani wamilore. Sawa. Ichako maber. Ani luonga no Otieno Bronix Odhiambo. Ana wuod Seme. Alwalo Kumbija. Seme piny motimo kite somo tek chalo kidi. To ka kidi ne munyuola yude dot. Ang'amo na somo. Wan buke mwapuro. Ipakori ni Seme semester. Mit maratari. Karibu sana na mbak ndalo ka. Amor kabisa. Mafanso segombo ni wakeli mbak ndalo ka. Hindi tukawuono kori chopo. Achopo. Ni chako kaduoki chien matin ni chako ka ni luongori ni akia ni Kapenguria 3 gimoro Kapenguria 3 comedy. Kapenguria 3 ni ne wachako comedy ni ji adek. Yes. To comedians mane nitie ne gin ji ariyo. Nitie osiepna moro be miluongo ni Wuod Adhiambo 254. Yes. Oga gimoro chon kane nyaneno nitie luo ne nitie ng'at mane go gimoro mar nyadhi mar joluo. Seche moko ene yaora gi laptops gi ang'o. Koro mano ni Wuod Adhiambo koda. Then the camera guy. Emomiyo nwachake ni Kapenguria 3. Koro nwachako gini ji adek oyudo ka pod an e school. Pok atimo kana class ma form 4. Okay. Koro ni chake high school. Achake kana high school. Okay. Kongo chapako kana high school. Koro wagoe to ing'eni na adhi school to aywajo gi chien. Koro Wuod Adhiambo no dhi isolate. No wacho ni gini koro okanyal time, okanyal rito professor mondo ya school, eka mondo time to anandala ka. Koro wacho ni otime kende. Koro en moti oyaw kore. Koro we Kapenguria 3 ni. Koro ambe kana ya school kaduogo.
tadhiru ka penguriane to en oyudo kosepogore. Okay. Mit maratari naneno kuloso skits mamit sana. Sure. Nacha kuluichon by the way. Hero kamano. Kae to bang'e idonje gimoro kanyo ni itemo tugo gi weche. Ikiko weche no wogi mamit sana. Wogi mamit. Mano ne idea mar ng'a? Idea no ne gima nochako kamela. Nikech ing'eni gik mabiro kamit kamagen mana ga melruok moro impoki milori. Yes. Tipo kamela ni to kara mela ni kara nyalo melruok mela ni kara boken mela. Na gimoro mano bira I was saying something, you know, I'm a talkative individual. Awuoyo kabisa koro ing'eni kana awuoyo tapoka awuoyo in a consistent and there is a rhyme scheme. Then I was like, you know, this thing can onyalo bedo gimoro ma very fine, ma very entertaining. Yes. For that one I want to be honest, it was not a freestyle. Nyaka na bed piny. Mandeki. Akao Kararamuge, akao Citizen, akao wasanigo te, ogao binani pareni bolo beti spoke. Kama jini tie. Yo wacho ni kaka onge talanta. Jathi makosa cha. Ndio to sejuan. Ni emo wetu msali lamo. Something that I had to sit down. Nani kaka bed piny to nyaka ndike. But when it kano chako tena ni freestyle. Yeah. Duondi dwa chal gi Oburu mano endo jatelo. Kapok wachopo kar Oburu kanyo ng'eni wabro duogo kanyo. Yena apenji ni ng'eyo nadi ni inyalo timo gigi ni fwenyo nadi fwenyo talanta ok en ga gima yot professor. Ka ng'ato ofwenyo ni an kaka Koleus an gi talent mar go thum ni fwenye nang'o? Adwa buogi matin. An onyuola Migori. An Migori onyuola Migori district. Asomo Migori primary. Nyaka class 7 koka bang class 7 no tabiro Kisumu. Yes. Ing'e kaka talanta ong'eyo maber. When I was at a younger age kaka talanta gini joma an rapper. Yani ni chako gi rapping. Na chako gi rapping. Mula ne rap matin professor. Neti moro mana golo mar Nyasaye. Ero kele. Kawacho ni wase ni washo venye Yesu alidu sema ni washo venye Yesu alidu sema mimi nipita si yule alimkana before I start watching ni eat banana na flow pole pole kama river tana inyakuwa loweri inyakuwa lengade gikana dalo moko wawer unawago ne ubado campaign gikaka talanta wer moro na golo ne ubado ni ubado sirikal mosetiyo na bado sanenya chamo anya yudo kado avocado wer ni ga ubado sirikal tere. Kuro ne rapping na rap I was an artist by then but not in I was around kang'eny to 10 years. By that time 10 to 11 kanyo. Ni 10? Na 10 sana. Bedo artist kind thum tech. An be na teme kinde moro kanyo to notama. Debe ni notami ka Andrew Nokotama. It was only affecting my academics. No interfere gi. Nikech ingeni na bede class ichimoko. Chalmana ni. Yani mstari biro masecha sene nujapunta sendi kogo mstari. Teachers were really complaining. So, you know, my mother had to find another alternative to get me out. Through God, through some stories which I can okanyal kadhie because of time. Na walk out of that bondage. Ma abiro Kisumu koro. Adagi koro janyuol ma was a very responsible man of Pastor Elisha. Kwach serikal tering'enye. Mani ni general. Koro ka general kae emana fwenye comedy. Na nyalo go comedy. Kanye mana duoga fwenye nikech samnwa dak kanyo. I used to mimic him so much and the brother. Mano jadu. Jadu. Koro ingeni samoro ko onge because he's a traveling man, he's a man of God. To abuogo ji nikech no ge. Nitiyo kiduone cha. Nitiyo kiduone no. But I was also funny in the house. I could make people laugh. Make people laugh in the house. And by that time, I used to record those things, but no post in any social media platform. No post in any status. Onyalo bedo kodi kanyo. Onyero. Man, always I was in high school. Koro kanye modonge high school to koro no pek. Because in high school koro na it was very funny. I was very funny. Yane excuse mar failure of a class. When the class was going down, people could stand and say, you know, it was blamed on you.
it is prof that is making us to fail. We are trying to study mwalimu, but prof is very funny and we are laughing in this class. Yes. Nyakoro mgeji wengine no kawa ntiegi Professor Duol studio kaendi ntiegi koda penjo mora migombo ni chwal ne kaendi ote machuo kiore nambari ya deka uchel no Facebook page marwa Benitira Mugi TV bange kanyo bro ya online mar sim mondi go sim kaendi penjo mora migombo ni ochopne ka inyalo timo mano. Professor Antiba mbui obiro mbuyo chon ne noonge to ji oyudo ka mbui be ginyalo tiyogo mar mondo gi ket gigo ma ginyalo timo. In mbui osekonyi e yo machalo nade? Kamwase chupeni anyalo wacho ni I'm a person ma I've been pushing himself because even back in this is not the first time. I'm just a famous figure. I started manasomo when at 10 years and Migori town nongea. At 10 years, Migori no singing. You can ask Katamata, Minjaki. Those are people that Manewan go when we were starting. Minjaki na logo nengi amata gira racha margayuno. I think so. Kendo in most of the Bados rallies, he used to carry me on ebamne kama nikachina thins and I was very tiny. Okay. Omioni chako ginika netin sana. Yeah. Koro okanyala is all about mbui to sekonyo kabisa nikech mondo adhe jopiny ong'eya kendo jopiny ohera en teko mar mbui to mbui ber kabisa. Mbui ber in everything ma ji timo e piny ka. There's an advantage and a disadvantage. Yes. Ober to kendo be en gi rachne more. Correct. Rachne is a very competitive field. Back then, someone could stay in the limelight for the longest time. Kabisa. But mbui yoketo ni you cannot be, everyone is equal. Jiromrete. To jilaure kabisa. I can get 1 million views as well as you can get also 1 million views. Yes. Ongenga duong menya wadgi. Ongenga duong menya. Koro mane is quite over. Then mbui orwako gimora mora. Ji anyore kuro, ji pako nyasaye kanyo. Orwako gimora mora. But you see, back then there was a control system that was controlling everything that was going in air. Yeah, for example, TV was the only solution and radio. Yes. But you could not, no kinyal bira, ni yaka moro, gigiri moro. Nyaka nuni maber ni dwa wachango. Machinge. Eko kanunya lodhi kucho. But sani, ngato lonya to osekete mbui. They viral. Mit maratari kanyo be kendo wa penjo machielo ma en watch consistency ni endi mana kaki wacho ni mbui ka endi nyalo donjo 1 week ingaro kabisa to bang 1 week no video will kodi kabisa. Inango mitimo mar miyo ibede mbui for long keji se chame kolo okachame sani ka chame yes ndalo ka ne won mana gi nying otas ne onge. Okay. Sani to kwa chame. Gimomiyo okay. There is natural talent. And there is what you've worked for. Yes. Ntie gimitimo ne bidi moro. To ntie gimonyuoli go. Correct. You are naturally funny. And then because that mano yoni. It's your way. But ntie gimi to ni joma are not naturally talented benefits more than people who are naturally talented. Yes, very true. Ango mano timore ni kolo nyako mo area era. Yes. Ni nyako ni to era. Losing her kuweri kode ok nyal chandi. But nyako mi spend kuome kendi sera nya. Ko ito click sana. Keno you better so much careful. True. Mano kela what I mean is something you've worked for is something you value so much. Okay. To enigi ma okenyal dwaro mondi lose as a person. Enigi ma imako motegno nikech ngeni bana mondo mi achopuka na struggle. To nginga mo ka kamera to wacho gimoro to the viral. You see that one? You see the difference now? Yes. Onge hard work mo initiate. You don't ngani is realizing you have a potential ka ngato nyise. To him is not going to make sense. Koro gima wacho cha ininyisa na nyachieme yo mane. Ininyisa ni koro idwa ni ntie time so ese ka lost time mar shoot. Idwa nyisa ni koro ndek script. Ma is hamiyo ga nyiero. I'm naturally funny. Idwa ni nyisa na degi programs. Yes. So kanyo be disadvantage be moro bire. Okay. Okay.
Wadonje Jaduong' Buruka. Nokawi thuolo marom nade mondo switch to his character. Oburu to ninge nako ga. Koro wewe kaka kae nikech koro aselokre. Waseloko patras. Waseloko. Yes. Ana yudora. Apo baraka koro aseyudora. Yes. But gini en juogi. En monenda lomoko. De bang owadwa Raila no nindo. Yes. Bano magoro lalgo. Wuod Mary Ajuma. Nyasa uketchunye kama. Yathi wadi gi kwe, jogi koro lawa. No kawi thuolo koro noko kawa thuolo ma bang' Raila tho. Ne wadhi kango Jaramogi. Yes. Koro ka nan gi osiepena moko mabeyo mano visi. Yes. Ko iluonge ni Minabus. Gi wuod Kochogo dala. Wuod Kochogo dala. To ne wan gi tawel man be. Osiep Raila kabisa, Raila noseluwo nyaka ofise. Okay. Koro jogi ne wan godo, koro waseya ka Raila kucho. Niyudo ka ndalogo nago content ma Jaramogi bende. Kinyang'iyo contents ga. Nago Jaramogi. Koro waya ka Jaramogi wane apiko. Napo maka semu korani, go well my friend, go well my brother. To Kochogo wacho ni to mera. To di wuye kuburu. Ta ize ni bale wala. Magi ok na kawaida. They tell me go egido. And I didn't take it serious. I went home and continued writing. The content moma go Mario siasa ni. ODM kanga madwalu kuru nge adene madwale. Di rei. Mono moro. Okay. Bikoji. Nisa ni koro ODM kani ulo koro ni Gladys Wanga. Ngato kia kamwakete certificate amilo gesa. Di babu to nyo wino rumune kalam. Mko kichamo gitieko nyo chilo mieno. Sani kata ya suna koro na ndiko content onadwa goyo. Okay. To behind the scene. Kana go behind the scene. Apoka go of that character go well my brother. Na goya behind the scene. Okay. To gutiru kapoda ashugulikia moro ni. Apoka post machielo. To a post to man let me post. Just by the way. I kana chiyo gokiji jo dalawa. Kana chiyo gokiji. Yudo ka piny kuodhi. Ayudo ka koro yawa. Azi virus. Viral jadi. Viral. Apo the viral. Kamane kaka no chako. Okay. Adwa ni tero e break. Aneno ka saa koro romo mondo wadhi e break moro matin. To adwa ni tero e break Oburu. Adwa ni tero e break. Ngi kamera ni gitero e break. Ngi kamera Ma. Keke chung beda kamera no kamera to kamera ni oyoaya. Oyoai. Oyoaya yo moko oyoaya. Wakete uruka. Bae mbak ndalo. Chunyungolo hie. Chunyungolo tulu. El malaka. Kikidi babor. Kikidi babor dangalawi. Nina siri na Yesu. Yanifanya niwe jasiri. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *382 #. God bless you. Nyasacha, ingeni gima timo ne pari no katimo ka morgo. Atimo mana nikech adwano yud puonj. Akwai kik iyie gima rach otimre ne. Niti? E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar.
constipation chandi seriously. Waruaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Apis jomin buche ODPP oweyo thuolo bila 15 nyocha gin achije buchnek mar jopiny India 2 kod jariembo margi maja Kenya. Naenda kuchukua hatua hii wiki inayokuja kwenda mahakamani kuweka hoja ya kusema kwamba hii bajeti vile imekaa isione mwangaza. Senta mabusia okeo mtato bogodhi do mar kwedo keto tim budget matire na 4.3 mane opodhi gi od bura. Onge credit mar ng'anyo, onge distinction mar ng'anyo. Kora nakwa jo Migori County gi jo Homa Bay mabuta ka gi jo Kisii gi jo Narok ni wae ng'anyo no. Gavana wa Migori okwero were mag county ma Migori, counties mamoko mondo kik bag ng'anyo tarik 25 dweni. Machiegni kendo nyakoromoge jwang'en mor marani podi medo ketera mogi TV kendo in kodwa nyaka giko. Wadhi maber wantie twak mar duond Yawuot Onagi. Tielo mogik nyakoromoge jwang' odong' mana thuolo matin to watieko gini. Anti giwendo studio ka endi manendo party leader. Iluongi ni Professor Adwol. Ma watwak godo e duond Yawuot Onagi kawuono ni endi. Adwa nasoma ne oterio adek moko kendi mapiopio kapok wadok twak. Shutterboy odhiambo tin Lockchin Kayole Junction asante sana. Kasugo Dedi Kolo amor gi chenro Mosna Lane. Aneno live ka antie Meru asante sana. Utima chono wacho ni this is great. Okay. Omosh Mr. Investor ni mmoja entire Africa kitu tunataka ni power. Okay. Okay. VC Comedy wacho ni fuane. Magi osiepe ni donge VC Comedy. Afuayo. Yani asifuayo tupodi euro message VC. Euro geri ya VC. Euro nyaka VC. Kamano. Prof. Bedo ni ine mani kuongo kao karakter mar Oburu, miyo iwinjo nade kata ketiyo e kang' machalo nade? Winjo kaka wacho. Winjo wacho kaka winjo. Awinjo kamor. Amor kabisa nikech ing'eni gimoro kikuonge. You have the full power over it. To ing'eni mara ilacha jinego ema ng'eny kabisa katambe nagoe. Kabisa. But you ni mara party leader ni. To kora donje ma kata na winjo late. Ria donje giri party leader ni bokidoja soka. Iwere jomoko. Ena donje sana. Like ng'ato kochako goe kendo to kokel ladha moro. Which is not also good. Nyaka mi jomoko space be ma ichiemo. Koro yuogi dok piny. Gini osemiyo iromo gi joma dongo sana. Jomideo. Iseromo gi ng'ano gini to ang'o ma giwacho nikech seche moko be jawacho ga weche ma seche moko Oburu ok owacho to in iloso kagima Oburu ema owache. Aseromo gi jotelo ma joma dongo mathoth. Aseromo gi Babu Owino. You know, ng'ato komor gi gimitimo oko individualize kata gi political stand. Okay. Yeah, nikech we talked like when I met Babu Owino, no wuoyo kaka youths. So his main emphasis was just on my education. He said, my brother, we don't have jobs in Kenya. Yes. But that certificate is much important. Because every opportunity, what he told me, that there is someone up here who never hesitates on strength directed to anything that you do. Okay. Okay, chakirado gi Oburu mwenyewe. Achaka yado go Oburu to nokwo wuoyo because I think
we came at the wrong time. No ditch. No ditch kabisa. Okay. So they pushed that for the content. We never talked. We never sat down. We never talked. I can be lying. We never shared anything. Okay. I only shared something with the people who are working at the powerhouse. And they were just appreciative of what I'm doing. Some verbal appreciation of what I'm doing. They were saying I'm doing the great thing. They were very happy. And to that, meeting Jaduong was an eye-opener for the corporate industry. Okay. Who were doubting Nigima, maybe this thing that I was doing was not favoring Mzee. Mzee was not happy about it. But they learned that Mzee no more code. And that brought my first endorsement. Amanaido marriage Safaricom Chafadimba. Yeah, sure. Koro nen maber, jatelo mane no masero mogo. I think one of those two. Wabiro Carlos opesa kanyo nikech angeni sayudo endorsements mang'eny sana. Outlook mari kata ngato kongi the physical appearance ngato kone ni anena to oneno buru. How did you come up with the outfit? Nikech afonyo ni kata kidwa weto nyaki kawo rengo itiyogo. Orengo to nyocho biro nyono nikech olawa. Koro yaka wuth kore. Okay. Koro the outfit has been there. I think you have been watching my content. Yes, Osebedo. I think gimono medo mana kitamino kidogo but magito gimosebedo kanya. I think Gangolo ni Gangolo. I used to wear that the colorless one. Koro the outfit has been there. Okay. So no replicate like no the obiro give the exact picture with what we needed. Okay. Content creation bebiro gi watch loso pesa. Manaka kiwacho ni sayudo selungi kone ko kwaluongo nying kembego. Lakini ntie kuonde ma be say yute. How do you get them? Iyudo ginade gimanyi kose ni memanyogi. Ngama is an artist nyako bed gi management. Management okinyal bedogo ka you pocket strategize on your art. Then in artistic field you do a genuine individual who is interested in you prospering, not his personal growth. Yes. You do take kabisa. Most of them are always there just to make themselves grow than the artist. Okay. Yeah, though they give you the name. Korok by now to management pod onge. That brings me to an answer. I'm aluoro. Okay. To bring a clear answer that I'm going to pass through. Ne manyo brands and TG manager. Okay. I may be good at content creation, but the verbal negotiation okay, I'm really good. I don't know the business language to use. Koro ingeni ka brando manyi is much easier because they know your worth. By now, I don't know my worth. Who makes you realize your worth? Are the brands. The brands. Yeah, the brands know. You know when you call me for an advertisement and then you pay me 1,000 shillings. If that is my first endorsement, then I stand up. That is my worth now. Okay. Yeah. The next time when somebody calls me, how do you charge? I will not hesitate to mention that 1,000. Koro, but I've thanked God you do siep. Kendo wadwa. Kendo anya luongeni anya kawe. And I know wadwa, but he stand in as a father that I never had. Manoga birum to necessary. Okay. This is an individual who has given me direction in this industry so much. Okay. And ngat ma osemio this thing ose grow nyaka kamose chopen. When I met this person in 2024, that was a life-changing journey. Because in terms of exposure, knowledge, wisdom, and even consolement when in my hard times in life, he has been there even more than my family members, if I may say. Yana mose chunkoda kabisa. Emo mi anyalo wacho ni kata brands mose biroge, they have come through the biro. Necessary. Okay. Ero kamana nyokinyo nyarangu daktari wacho Nicholas Mosna wendo to nyisna prof uonwa kaka uburu samuwo ni miweni uonwa kaka uburu samuwo miweni oyua kaguok tunataka pa vitu bada tari sani tije onge prof iniparo ni comedy mitimoni kata content miloso next level nikech sani wantie gimiluongo ni AI ineno ka udhi bedo e level machalo nade. Adwa wacho gimoro gima iwacho ni tichonge. Yes. Let us stop this narrative and once and for all. Okay. These jobs that we are complaining they're not there, they were created with somebody. Am I lying? You're not lying, it's true. I'm not lying, right? Yeah. Why can't we create our own jobs?
I think I love that. Yeah, this, you know, these are opportunities that someone had created and people flog in it. As a people, we should now sit down and create our own employment. We use that knowledge. Me, I believe everything that happens under the sun, cock and godly, cock and magical. Yes. This was someone's idea. We can also, kwani we are better than those people. We are better than Vasco da Gama. Yeah. Are we better than Isaac Newton? Yeah. Is Isaac Newton better than us? We can come up. We can come up with those theoretic opportunities that can create jobs for our youths. Okay. And manegi manyalo wacho, let us complaining that AI is coming. Let us have a escape route to escape such kind of, you know, mentality. But the main, let us not forget, the main enemy of jobs is technology. Okay. Technology, as we embrace technology, let us not forget, is also killing opportunity. Okay. Very much. Very much. Inyalo lero nwa kanyo mana matin o kill jobs na nikech ntinga maneno wasani to gombo ng'eyo kaka technology ni. Number one. Sani jomane wachaka jomane piny zaidi. Yes. Mjengo kacha. Yes. Chon jine agi simiti ko ya malo nyaka ni nyaka ujiadi mondo kauni simiti okelen gingi adi manendeko kata parga beach kama sani machine achiel mabedo operated gi ngata achiel. Lakini be omiyo tich bedo mayot. Tich bedo mayot nade to tich bedo maonge. Tich bedo mayot nade to tich bedo maonge. Nikech ya wacho sani kae ni chon ne tek sana ni chope TV kata radio sani ni gigo itimo kendi to chopo ne ji. To kata ne tek lakini koro en gima pani en gi yeah, as much as gimana temo wacho ni we should be careful. Technology is good. Okay. But okay. You know, in the African culture, we've not embraced wadonje gimora yenya. Okay. Like, you know, in China, there's a lot of things going on in China, in US, because I cannot emphasize, we are Africans. And it's a fact that I cannot deny. Ananja luo, tanja Africa, kanyal tamu, koro agin sunya sai makata ni chueja China. Nyasai ginunge ya gimo miyo no chueja China, simudu chue kunu katambo manu mucho, jifaswa luocha. Dose muoja. Koro, let us use gimawan kuma nyasai miyo to come up with new ideas. Mondo wakonyere. And number two, to our youth, what is also killing us, makata an nenega chon, but tiam, awijo kamber, gimiluongo ni contentedness, romo. Ingene ngato ko madho chai gi mandas ngano ni sawa. Bandinga mako chamo pizza benina sawa. Koro kisa yudo yo space. Anegi nintie jomo jiyo chai kwen kata ni jo maltio gi gik makeche ki. Yes. Those people are the most people who are enjoying life. Nikech no romo akosawa. Kosa yudo mare moro akosawa to piny be dhi mbele. To thone be bira mos. To bana kamano. To stress mang'eny kabisa. Okay. Ote moro bentie kaendi. Boy no wacho Kisungu malera yie kode aweke tu power zaidi. Rosie na Bongo kanti Kisumu City. Asante na sana Rosie kwa mkitera Mogi TV. Anigi penjo machelo ka neno kwa time be koromai wa wango wa professor. Ngato nyalo ngi kiloso gigi kata oneno gigi mbui to wacho ni gini yo taka waka kamera tagoyo. Eke challenges mikale sama iloso gigi. Gini to yot kendika o kamera go yoto kanyariambo because we've seen people are just but koro kikelo gimiluongo ni professionalism. Yes. Edward time mondo attract the corporate world. Mondo monetize gimitimo no mondo kelni pesa. It needs a lot of professionalism. Kendo kanye manyisi ni raw talent now don't come. Even if you are talented, makata ningeni kiso a script, I can flow with the script. But now, nyaka skeleton, gimiluongo ni nyaki script. Yes. Manokoro nyaki bedi specialization moro, nyaki ikel ndadu nyaki kel ndadu more ye okoyot. Okay. Nikech ntie gimiluongo ni shooting, nyaki udhie field, set, ntie cast kacha, timo shooting, first thing is shoot, ntie editing, then gi posting koro. Te shooting kai be inuoyo gik moko mang'eny sana. Ntie text moro ngeni ka ungi several cameras. To my you have to survive with one camera. You take a long take again, you repeat, then you just getting more. Ekokangi irori kata in 50 footages. Midwa ni combine modo be 2 minutes video. Team gi 50 footages. Okay. Koro koyot. Samineno kwa koni rubuma go wapozi mama mate. Nyeni wakale mateke. Mama nyitendo gi bekala ko ni tap the screen yawa. Tap.
Erokamano. Nyadwa ni watiek gini kijiwo jogo eko manenowa magombo donje content creation. Koro jiwane kaka Oburu nyalo jiwo nyikwae. Ni ginenowa gigombo ng'eyo ni bwana ere kaka wanyalo yudo jip kwa kuom Professor Oburu. Kolo. Amor kendo kawuono mar kele Ramogi. Amor. Gima I just said I wanted someone to lean on. I hope Lane is there. Gima yawacho. Mayalo nyiso nyithi wadwa. Ni content ni yot gini bendo jeuru. Gini bendo jeuru. Ena keta consistency kanyo gi tich matek. Nyasaye ni en Nyasaye te. Nyasaye magwedho USA no. Ene Nyasaye magwedho Afrika. En mani wan jorotenge no neno wachiera. No fwenyo wachiera ni kare na chwe jomoko Afrika koni. But sani osefwenyo wa. Oseng'eyo wa. Wadhi dongo marach. Koro wabeda uru gi kwe. Wagoya gik mwagoyogo gini chudo. Ok no chudo ni en gi gimoro minyaso e bwo jiko. Sani wan wachamo likes. Gi comment section kanyo. To kisechamo likes to koro tie ndalo moko makuro oduogo no koro chuli. Tigo aga tich matek to Nyasaye gwedhi. Kikidonje aola moko. Awinjo ni nyithindo moko ti kan gitimo timbe moko beyo. Timbe anjao. Wanjao. Yaneno ka yucha nyithindo bo wang'o sikul. Ne lita ahinya nikech gima nyalo wacho ni ka the first people to ban Maranda was I and my brother Raila. But again we sat down and said no, Raila, we cannot just ban the school because we want to listen to the radio back home. Yes. But you know, we can blame our father Jaramogi, who used to torture us in Puthemag Pamba. He used to torture us, and Raila was saying, you know, I cannot work, you also come and feel the same. But he helped us a lot. Yes. Because now we didn't have that time to think of even banning the school. Because most of the time, me and Raila and Adhiambo, we were in the field. Wapono Pamba. We didn't have that time. So parents, initiate your children in domestic chores. Wabed kaka wainde. Sami uso nyathija ka usbathi. I fail to understand why FEDA, all people who are concerned with children will rather arrest. They will arrest nyithindo ma uso ne jonyuol e chiro. Yes. But oginyal dhi mako muindi moketo nyathine uso gari. Because there is where your mother is getting cash. Correct. Koro wabedo gi kwe. Tadwa wacho ni chuny pati tolo. Chuny golo. Chuny golo tolo. En mana Ramogi TV ka. Bitu baratari. Kendo kae mawantie. Tamba biro. Jomoko ika wacho ni ala abiro. Woche ika duong ika tero ka furia sede. Woche thani thin. Woche gombo wuod meri sani Roma. Bitu maratari. Abiro kaka biro kolo. Bitu maratari. Kolo. Amor kanyo. Amor kabisa kolo. Ji koro nyalo yudie mbui gi nying mane. Konde gigombo ni gimany gigo mitimo mbui ga chande. Giyude gi nying mane. An giyuda. Ati giyuda kanye. Yani mbui ka edi social media. Eti mbui. No gikao gikao kobwebo. Gigol go mbui. Mbui. Kamponi mbui. Kigiyudu mbui. Ero kamera eja. Ure mbui ni Professor Duol. Kata Oburu. Ndiye joga moko mapoko follow wa Instagram kacha. Kanye madwani koro udonje Instagram. Koro dudoji na uru Facebook sani upongo. Kabisa. Koro dudoji na uru Instagram. Bas, koro watieko gini. Nyakoro Mugejuang mano. Okwatieko. Watieko pati. Watieko general. Pati pod nitie. Rawari watieko odie. Okanyal tieko. Mana kamano Nyakoro Mugejuang mano ni Prof Aduol. Oburu no nik. Okolo
pok wachako ka watero kada buru ni sechako ka ole praela Pole bas. mado mogut raela Ya, ma oken. Oh. Ma mara. Aweni ka wingo adwa. Ero kama na nyaka ngenyo chopo giko mar chenro mar Makndalo odiochieng' ma kawuono ni endi waneno ka Ochieng' Emmanuel osedonjo kaendi odwani okelnu weche manyien mag ka gi kacha. Daktari, rwakani Emmanuel Ochieng' odwa kelonwa news. Aji kwara gogi adwa kuwe chenro no mar news. Kendo Ochieng' Emmanuel Noel. Odwa miyowa news. Odwa miyowa habari ndio hiyo. Ochieng' Emmanuel awinjo dwaro tiket okwamiyi wagni kama miyo tiket onge jopiny emo amua oriti masani nyakoro ugejwa